iluoko ji lakini dik ya ipenjo nang weche go mago maga jiwo joma mine rowere kaachiel kod jogo mantiere kod ng'ol e kor gwenge. An kapok adonje angol mikelo no wadok chien matin. Awinjo ka ng'ato ma Kisumo nowacho ni nyaka nyacha experts donje pesa koro biro mapiyo mang'eny kendo mapiyo piyo. Mano ok rach, mano ber kabisa. Pesa koro biro kendo ok budhi national government mano. To ad gima my concern maduong' en ya adwa ni pesa mabiro makoro biro mapiyo piyo no kata mocha deko no ochop ir japiny mondo japiny onwang' lokruok. En lokruok mar japiny kendo en kwet pet buganda jo Migori kuma kagala e TV ka. Let me tell you, county governments omi teko mondo gi generate pesa gi giwegi. Eyo machalo nade? Ema pimo nini? Mondo gi generate pesa gi giwegi to tabu ma wan go. En gik motimore 1960s ema pod jomoko focus on. Pamba, what, Luorech. Let me tell you, Migochwa, wan gi agriculture. Mano krach. To be ing'e ni wan gi minerals Nyatike manyalo loko piny instantly. Anyisi mano nikech an minerals machalo copper, machalo gold, machalo diamond. Kendo Nyatike nyaka Kano nigi oil manyalo loko piny instantly. Ang'o mondo county governments go many investors manyalo loso gigo malokre pesa mondo giwe ketho sa ni ng'ato ting'o toleyo ni dwa juog ng'amo ting'a rabolo achiel mabe ok odhi nwang'o kata profit ni mano koro generate pesa. An mago ok donjna. Governors wa nyaka bed joma nyalo come up with new ideas. Weche mano bongi manyien mondo los piny mondo piny olosre. Pesa anwoni pesa mimiyo county governments ng'eny kabisa kendo kidwa ng'eyo tino government nwang'o gino ni thup to gero ot manyien. Thup to dhako machielo osenyuomo. Thup to wuoyi machielo bose kata boyfriend. Wan gi tabu e Luo Nyanza. Iwinja nyaka kendo let me tell you chieng' ma en okawo joma machalo Raymond Omolo gi ni mondo obed governors ibo neno change maduong' malich nikech ng'ata mosetie e sirkal nigi history. Ok ichak koda. Pod abiro iri. Ng'ata mosetie e sirkal machalo kaka japuonjre ng'ede. Magi joma ose manage wananchi. Kemiye responsibility mar bedo governor. Ibo neno gima pok ineno. Ibo neno ka piny lokore. Iwinja tabu ma wan go en ni governors wuok from nowhere to bedo governor. Koro kosebedo governor to koro sane mo koro nongo puonjni mar puonjo nyithindo mar kiang'o mati mar gerore sane bedo diro ko ka ginwango thuolo mar dhi loka gidhi nyiewo kuma ikane pesa to conmen bende kodgi ka adwa ni mondo adwa miyi gik moko 100 million 50 mar jopiny ma pesa chalal pesa jopiny lal. Let me tell you, an ok adwa nawuo mang'eny e devolution madhi nyime sani ni nyaka gi style up mondo jopiny onwang' kongruok. We warwakane mwalimu Peter Orero oseywa kawuono ni kawuono aluok e studio kama osainya thuolo baro ema bede tin aneno ka sawe waweyo ni sa ariyo ng'eto sa osedhi piny ma Omabecha noluongo Orero ni mano yuore nyaka ong'e ni ambe an yuore.